Erokamano chaka ni weche manyien kae ni jatend piny Kenya William Ruto wuok mager kod jok machano rocho ratich jopuonjre matindo e sikunde. Ruto okone jonyuol, jopuonj kod jotelo ni kod ting' mar rito nyithindo kendo siemo josiasa mageto donjore kod tije jopuonjgo. Ruto ne oloso e kinde nyasi manobagi gi kar jot mare ma Nakuru madhialo tuke mag drama. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E kinde nyasi mar dhialo tuke mag drama mawang'ni mane otelie kod jatend piny William Ruto boma maduong' ma Nakuru. Ka mane jatend piny oyudo thuolo mar nyudo e lo mane seneta ma Kakamega Cleophas Malala kod josiasa mamoko. Ruto okoni ok noyie mondo josiasa donjre kod tije jopuonj e kaka yoro bedo nyang'ande e kendo cholo mana dwach gi owuon mag siasa e kendo Ruto okoni josiasa obed gi chien. Some politicians here that heard that there were promotions of teachers because of arts, they also wanted to come and participate. But I want to tell them it is only limited to teachers. The promotion is only limited to teachers. It doesn't go to politicians. Politicians utakutana nao huko nje. Jatend piny mane loso mager bende osiemo ji man kod miluma mar rocho ratich jopuonjre matindo e sikul e yor getogi e tuk baba gi mama. As leaders, as parents, as teachers, we must also protect our children from pedophiles and drug peddlers and predators who want to corrupt our children. Serikal koro jiwo jopuonj, jonyuol, kanyakla kod jotelo mar chiwo lwasi makare ne nyithindo e kendo chiwo arita ne jopuonjre ok gitiyo kod joma tindo rietha. We must say no to people who want to corrupt our children with negative ethnicity and negative politics. Your Excellency, we promise you that we will not drop the ball as we carefully and methodically implement the competency-based education. Walter Nyambaga, Ramogi TV.